nitiere thuolo mar odhi art based. Kaki wacho social work, community development, psychology. Nikech ineno kata mna course kaka psychology sani. Psychology wan gi rang'iny mopogore opogore, wan gi 6. Nitiere counseling psychology, nitiere clinical psychology, nitiere developmental psychology, nitiere psychology mang'eny. To kwa ng'iyo kata mna counseling psychology sechegi. King'iyo report mar KCCPS mar 2023 giwacho ni nyithindo mang'eny noringo bedo psychologists. To sechegi piny owacho manyo joma nyalo bedo psychologists. Gidwaro ni giketgi e migao ka migao nikech issues mag mental health odhi malo kachakre kinde mag covid kod kamano. Koro iyudo ka seche moko jonyuol chuno nyithindo mondo bed gima ok gin git nyalo nikech ng'ato koserem kwano e klas 12 onge sani waonge gi bridging nikech bridging ne nitiere 2016 to kane laktar Fred Matiang'i okawo migao mar somo to nogolo weche mag bridging. Koro iyudo ka sani ok inyal wacho ni nyathi norem kwano wadhi yudo kaka wadhi bridge kata norem chemistry. Koro korem to wawere gi mano to wamanyo